en jagoro makupet bade makisumu. Mwalimu, in bende ka uthulo ni mano mar moso jopiny. Erokamano Sharon, amoso jopiny gi joneno mar Ramogi TV. Ago erokamano kuom luonga mondo abi atwa gi jopiny kuom wach mar somo gi report manyogol gi task force mar education moled gi Professor Munavoni. Erokamano. Erokamano ahinya mwalimu Zablon Awange. Achak mana kori kanyo. Report makama osebed kirite kuom thuolo malach. Nane ubeno wuok chon kata kamano nonro na pod itimo. Gisani koro report makamano nosepedh ne jopiny. Awinjo na pachi kaka jal mawuok e dul mar kupet. Kotende kod nonro mabende notim kod jokanyo 53 mano mar Presidential Working Party. Kaka kupet wakao kendo warwako nonro mar report mar Presidential Working Party on education reforms. No leo seriously. To kande gichako tich higa mokalo cha nentie ywak ni jo klasa auchiel gibiro dhi e secondary kure, gidhi bedo domicile kure. Koro ne gibiro gi interim report mane oketo ni jo grade auchiel ka osetieko penj assessment to dhi e grade 7 to gidhi bedo domicile primary. Koro mano ne interim report. To kano chopo time gi mar rumo, Ker William Ruto nomedo gi ndalo moko mondo gitim report. Kendo wachre ni report mane gichiwo mokwongo nokomoro Ker William Ruto. Koro waparo ni report ni en pach ma jopiny. Do waneno, wasesomo report no, waneno ka gik mang'eny mane wawacho ng'eny gi osebedo affected e report no. Do mang'eny moko bende ok obedo affected. To kata kamano waneno ka gibiro gi recommendations madhi konyowa nikech CBC ni wawacho ni osechamo pesa mang'eny. Sirkal mane biro manyien nok onego bed ni thiche oko kaka ne giwacho cha. To ne dwaro mana recommendations manyalo ng'iyo ni pesa ma jopiny mane osetiyo godo kane ochak godo CBC ni ok odhi nono nikech jonyuol osetiyo gi pesa, sirkal bende osetiyo gi pesa. Koro nodwaro reform mondo kik warit ni jo junior secondary gi chope secondary, senior secondary kata ni koro gichope university to yudo ka pod wan ok wan tayari, pod ok wan ready mar tiego nyithindo gi. Koro waparo ni report ni kaka nyekero osewacho ni gidhi tiyo gi pesa. Gidhi tiyo gi pesa to ensure ni gino succeed. Nikech curriculum yoyote obed mar for base 763 gi kata sani makoro wan go 263 ok nyal succeed ka onge pesa. Sirkal must be ready to golo pesa. Kuom gik manye Professor Munavoni wuok godo gi team neno, waneno ka giangazia gik mang'eny. Wach mar capitation ma igole school primary, JSS gi secondary. Giwacho ni omomno obed ochil malo. Giwuoyo about ministry, giwuoyo about TSC, to giwuoyo about subjects ma nyithindo dhi timo. Magi be nowach ni ng'eny ahinya. Koro wan wawacho ni kata ka giduoko gi chien, kik giduogi chien to an extent moro ma gidhi water down somo man kaka nobedo advised gi jok mane ochako CBC ni. Waduoke piny to ensure ni the content obedo moro ma dhi konyowa e piny ni gi nyithindwa gi generation mabiro. Erokamano ahinya Zablon. Kopogore gi Zablon bende Hezbon